Otieno. Takweni rumbi maglit kod kuyo podo kwako gweng ma Upanda e sub county ma Ugunja to kane familia mar ji 9 owang' morumo e odgi chieng' tich adek. Anyuola no sani koro bi oseyo ne obila kuom yulo e tijgi kata obedo ni doho to ne oseyango ne gi loch. Mana kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa, chich maduong' e masira no omaki kar dak ma Kibra, Nairobi. Nyo en mach makakni mani oyoyo oko familia mar ji 9 moting'o nyithindo 7 kanyakla gi jonyuolgi e gweng' ma Upanda, Sigomre e Ugunja. Dala mani opong' gi mor kod chia sani odong' gunda ka Leonardo Chieng' Opondo ywago min mare Richard Opondo gi familia ni duto kowacho ni obila ne orem winjo duond doho kotenore kod ywaruok e wi loho mane owadgi ni godo gi jago manyinge Christopher Okelo Owino. Bende sechegi anyuola margi wacho ni monj makamano mano tudore gi weche lowo ne inyal geng' ka gisiemo lwetgi ne obila kuom ne rem kawo ndamo makare kata obedo ni lipode mag buok ne osechwalnegi moriwo nyaka chik mar doho. Kata ne bed natino wachin ne gi kawo matek ne gima mauvu motimre sani ne dako timre nikech ne dongi neno ka osias ne watero ne ga barupe gi to eno kawo kano okana kani ofise kanyo to koter kamoro be nitere ko wacho nati ni rita koro mane mo winjo ka wacho ni polis o nego nyawo itije. Bende kata mana od Leonard owuon ne igeto kata kamano jatij dalane ne onego majno kapok olandore gino makoro pod oweyogi gi luoro kod buok mathoth. Wan kod sida nikech ineno kama wantiere ni wachal refugees nikech kata sani ki bet ka to ibet abeta kiufia ni ng'ato biro bobiro tongi gotieno bobiro monji. Tend kaunti ma Siaya osingo mar biro siro chenro mag iko ringre jogi mochan timore tarik 2 dwe mar 5 ka familia ni kwayo kony mag yudo sanduge mag ik ting'o ringre jogi duto kowuok e od kano ringre nyaka dala chulo omenda mag od kano ringre to kod bende gero ot manowang'. That the county government of Siaya will work with you on this journey. This is a very difficult journey for the family. We are well aware. So please count on the support of the county government as we go through this journey. Wan gi kaka wanyalo tingo del gi kwa goli mochwari bili bro bede, sanduge bro dwaro chiko, buche bro dwaro chiko. Magi te gin gik madwaro pesa, omiyo joluo kwayo. Ngata man go konywago. Mondo wane kaka dwalo gini. Nitie ot manchano chako gero. Kwanyalo yudo kony butiek tadono wanyalo go erokamano. Magi timore e sama chich maduong' mitudo kod nek makoch mar ji 9 go ne omaki e kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi. Patricia Yegon maen sub county commander ma Kibra oyango ni Christopher Okelo Owino jegni 56 nyogogono e ode mayudore Kianda kama ne apisas mago kwach kich nyo yude kochiemo gi nyithinde. Meko mare obiro mana bang' jogwengolo maling'ling ne chich ni ne owuok Nairobi e yor apanda kodhi pacho kuma ne ochopo e otieno mar chieng' tich 2 kendo gweng' ng'wech kodok Nairobi tok timo tim torano. Bende joneno lieko ni ne ochoko jolemo e dalane ma Kibra bang' kane jogweng' osewang'o ode makaluo tok ne obila ndhiyo minode. E wi mano okwach kich bende koro mako simbe mar ong'we yamo mar biro konye timo nonro ka ichich ni ne otiyo kode e yore tudruok mag chano njore makamano. Obila ma Kibra yango ni achijno koro gitero tesendo obila ma Ugunja e Siaya kuma ibo chwale e nyim doho mondo dadhoge kotenore kod maundu makamano. E sama nonro sani omako mach, jalup komishona maurito sub county ma Ugunja bende singo ratiro ne familia ni kata kamano owacho ni gidwaro kinde moromo mar timo mano. Bado sisi tunafanya uchunguzi. Wale wote wamehusika, hata wenye walikuwa wametoka mbali wote tutawasanya pamoja, tutawapata. E sama gweng' ni ikore mar kowo ringre familia ni e kar yweyo margi mogik dwe manyien kalit kod kuyo margi biro kawo kinde mondo changi. Ywak maduong' ma gin godo en mar yudo ratiro e wi masira makochno.
Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sigomre, Siaya County.